Were oiki odiochieng' makawuono kama siasa mag sirikand manywanda ne okao namba. Bende kopogore koda mano, kanisa kopere pod medo rwako papa gi manyien Papa Leo mar 14 kabedo wabiro mi sigana mar limbe mar Papa Leo mar 14 manotimo higa mokalo kapok ne obedo papa. Warangane weche moko mawamiyo bek. Hiyo eneo huwa linafanyika ajali mingi, maana ni mteremko na kona ambayo iko sharp sana. Niko hapa mochari, nimekuja kuidentify mwili wa baba yangu mwenye alikufia pale Aremi. Chenro mar yango ringre ji 12 manyo wito ngimagi e masira ma koch mar apaya manyo timre Molo County ma Nakuru dhi nyime e kar kano ringre ma Molo. Family Malongondo, we will stand with you. We will stand with you. We will stand with you. They say the king is dead. The king is dead. Long live the king. Siasa ma sirikal manywanda okao namba ilien jaod bura Ong'ondo Were ka jotelo dwaro mondo kom mar od bura ma Kasipul ochiwne achiel kuom anyuola mar mosenindo. Chochni medo jimbore ten mbalariany ma Nairobi tok migawo mar somo wito oko lokruok e telo manoket kod duol mar mbalariany no. Nyakoromogi yudu wachal kachele mbui mar Facebook, mbui mar YouTube, mbui mar X, mbui mar Instagram kachele koda mbui mar TikTok. Bende watu wa kena mbwamaro ote machuok menari ya dek au chiel. No. Nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa en Wilson Ochuka. Kawachako eni anyuola mar jogo mane wito ngimagi e masira mar apaya manotimre otieno manyoro e gwenge mag Arimi County ma Nakuru osechako yango ringre mag wedegi e kar kano ringre ma Molo. Jaberio kind ji 12 mane wito ngimagi e masirano mane otimore kar saa 1:30 midhiambo manyoro oyang' wuok e gweng' achiel ma Arimi. Joyce Duor gi ler matho. E kar kano ringre ma Molo, County ma Nakuru, rumbi mar lit kod kuyo okwako kor lwasi e seche ma wede kod osiepe ochopo mar yango ringre joheragi mane owito ngimagi otieno manyoro e masira mar apaya mane otimore gwenge mag Arimi, apaya manjoro Elbagon. Laban Mutura ochopo mar yango ringre nyakware Penina Wambui majahigni 14 ma en achiel kuom jogo mane owito ngimagi e masirano mane otimore mana ondamo machuok owuok kama gidake. Alikuwa anatoka shule ya EDB akija kwetu report from hapa Cheponde ndio kapata ajali hapo Aremi. Susan Wairimu bende ni gilite chunye toki yango ringre mar wuode majahigni 14 kakiarie Mburu bende ni gibuok tok fwenyo ni wuon mare en achiel kuom jogo mane owito ngimane e masirano. Mtoto wangu aliaga siku ya jana kwa ajali ya barabara iliyopatikana hapo karibu ashuke hapo Aremi. Mimi bila ya kujua ni babangu ako hapo, nilikuwa naokoa hii mili ingine. Sasa bila ya kujua babangu ako hapo. Sasa nilirudi kujua babangu ako hapo, nilipopigiwa simu, kaambiwa babangu ako mochari, na nikakuja leo kumuona. Kaluore kod lipot marobila, nyamburko matingo jowuoth 14 ne obayoyo e wang'apaya manjoro Elbagon, kendo tuomore gi lori moro kar saa 1:30 otieno manyoro, gino mabende oyang' kod moko kuom joneno mane ochopo e kar masirano. Inasemekana ya kwamba gari imekata break uko sehemu za juu Cheponde. Kufika hapa amko ikakatika ama ikapasuka miguu, ikapiga lori, na wakati imepiga lori ikaweza kuua watu ambao hawajapungukia zaidi watu 10. Tukapata accident hapa Aremi. Tukagongana na Nissan ilikuwa imekuja ikatoboka mguu, ikaroro ikatukuta ikatugonga. Jodak magwengego koro kwayo migepe mochung'ne nono arita e apaya mondo non chal mar apaya no kendo oket rang'uk ng'we airititi kata bumps e apaya no mondo okony e geng'o masiche mag apaya. Kutoka hapa mpaka wetu wa Njoro kuelekea Moro, hii sehemu hali ya barabara ni mbaya, iko na mashimo, kona zake ni mbaya, hazijaangaliwa, hatuna bumps. Tunaomba idara ya barabara ihakikishe kwamba imekarabati sehemu hii. Ekinjia pargariyo mane owito ngimagi e masira, abirio kuomgi wuok e gwenge mag Arimi kakoro jogweng' kwayo sirikal mondo okony e ting' mar iko. Kusema kweli tuko na husuni, ni msiba mkubwa, maana wenye wameaga ni majirani, na kazi ambao wanafanya wengi wao wanafanya hapa kwa Maua
Kwa hivyo tuna husuni kama serikali, tunaomba muje mtushikilie mkono, maana ni area moja, ni kijiji moja. Sisi wana kijiji hatuwezi hii jambo tukua peke yetu. Kwa hivyo tunaomba mkono wa serikali uje utushikilie ili tumalize hii kasi. Nyaka isechemane wadhie yamo, ringre apar ose yang kod wedegi, ka ringre ariyo mar dichuo kod miyo to poko yangi. Joyce Odur, Ramogi TV. Ogai mar obila Douglas Kanja koro kwayo jopiny mondo okwe kendo chiw thuolo ne okwach kich matimo nonro ewi nek mar jaod bura Ong'ondo Were. Kanja bende okone jopiny mondo we nyayo weche moko ma obalo kod nek mar jatelono. Jatend obila no ne owacho magi e seche mane olimo kambi mar obila mag Kanga mantiere Kamkunji sub county mabore Nairobi, kama bende olero ni piny owacho biro neno ni obila odak e yo makare. Tayari tuko na washukiwa 10 wako na sisi na tunaendelea kuwahoji. Mahojiano yanaendelea sana. Na nikasema ya kwamba wale wengine wanasapatikana bado hata wao tutalete ndani, watuelezee maneno, na baada ya kutuelezea watapelekwa kotini na wote wanastakiwa. Kwa hivyo naomba mtupe nafasi tuendelee na hiyo uchunguzi yetu. DCI Mr. Mohamed in particular anafanya hiyo kazi. Under my direction ya kwamba I want a speedy investigation. A speedy investigation into that matter. Na ndio sababu tumefika mahali tumefika, na mimi nashukuru maafisa yangu wamefanya kazi na jambo ya maana. Kwa hivyo sasa wale washukiwa ambao tuko na wao, sasa uchunguzi inaendelea zaidi ndio kuweza kujua huyu alifanya hii, huyu amefanya hii, huyu amefanya namna hiyo. Hiyo mambo ya kuna mkubwa ya serikali mahali anaweza kuwa hiyo ni porojo tu. Ni porojo. Yangu ni ile mimi niliwaambia jana. Mahali hiyo ndio tumefika, si kweli? Wakati nilipeana the status of the investigations. Ndala Beach bang' yudo nyinge ji 11 kowuok kuom aput mane manyo commissioners manyien mag IEBC, jatend piny William Ruto ne owalo ji 7 kaka jakom kod commissioners manyien mag IEBC. E welo mare, Ruto ne owalo okil Kamaloka ma jahigni 48 Erastus Ethekon kaka jakom mar IEBC. Okang' mamedo nyuolo paro mathoth ewi lonyo kod chia mare tayo IEBC kaka jafwambo marwa mar siasa Kristo Wino Kolonwa. Welo mar commissioners manyien mag IEBC kod jatend piny William Ruto en lendo mane jopiny osebedo karito kod siso. E welo makamano, Ruto ne omiyo okil Kamaloka ma jahigni 48 Erastus Edung Ethukon ting' mapek mar tayo weche mag yiero e pacho kae mangima, lendo mane ojuko ji mathoth kod buok. Nyinge madito ka okil Kamaloka Charles Nyachae, registra machon mar bad migawo mar doho Ann Atieno Amadi kod Kakai Kisinga, Ruto ne Ethekon olwaro piny ataro mar geno mag ji mathoth. Jiparo ni kiketo jaluo kacha, maybe kaka jatendwa Raila Odinga ndiye kind siasa kabisa nyalo kelo gwenyruok. Kiyiero ng'amoa from Rift Valley, jiwacho ni kiketo Mkalenjin kanyo benya kata ko lando gini maber, ji nyalo paro ni maybe o keto favor moro ne kata jatend piny Ruto koso ng'ama en be onyalo wacho ni odwa ni ochung' kanyo. Koro kirango kata yo Kisii iyudo ni Matiang'i be osebiro gi teko mang'eny, to joma chalo kaka Uhuru Kenyatta osewacho ni Matiang'i nyaka bede ballot 2027. Koro kirango iyudo ni nitie jomoko ma inyalo paro ni maybe kirango maber nonego bed ni gine mag at least iyierogi gilony moloyo Erastus Ekong momiwani. Kaluwore kod higni mar Erastus Ethekon, kiawa moko nitiere ewi lony kod chia mare mar tayo yiero maduong' mabiro e yo maratiro. Weni ok en ni en wakili, but osomo LLB motieko, modhi osomo postgraduate diploma mobedo loso Society of Kenya motieko, mochako timo masters, hapa ni gin masters 3. Tineno ka ochiw ginene ni osetiyo e public sector kuom higni mang'eny, to be osebedo gi kambine matimo tich mar wakili, to osebedo consultant. So kang'iyo taneno ka en ng'ama pod tin, but en nyathi manyorikni, manyo somo motiyo matek, manyinge ogerore. So aneno ka otegno. Anineni kes wawacho ni sani onego wamiyo opportunity jomatindo. Nyaka wawacho ni either wabro miyo lony ng'amo romo, koso ang' wa compromise wakawa ng'ama
ng'at moro nikech koro kabinde tin kose noa e bush moro kucha ema wadwa keto. Then bang'e ka gik moko dhi marach, koro kendo wadwa blame jogi. Koro nyaka wachop kama koro wa decide wadwa ang'o. Kochopo kama koro okinyal trust jaluo, ni joluo nitie siasa mang'eny koso gisomo mang'eny, okinyal trust kata Okuyu moro to maybe ng'anie molony. Okil Kamaloka Duncan okach kod Joshua Nyamori kata kamano nitiere e yierok ni kweth manyien mar IEBC mane owal kod aputh mar Dr. Nelson Makanda ne owal kaluwore kod chik kendo kwayo jopiny mondo omigi thuolo. Mabiro bang' jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kwedo welo makamano ka olero ni en kweth moyiengore nyakonchiel nikech ne ok okawo pachgi kaka duond buche makwedo sirikal. Gitemo timo gima wacho ni waluongo ga ni regional balancing. Kejudo ni giwalo jomoa from different areas. Koro mano nyalo miyo kata ka in ng'ama nitie western, ibro wacho ni at least wan gi ng'atwa be kacha. Ki iwacho ni wan gi ng'atwa kacha. Ka in ja Islam, wan gi jowa be kacha. Ka in ng'ama nyikwa Ramogi, un gi ng'atu kacha. Koro nitie some sense of regional balancing, ma at least ibro yudo ni kata jogi, emomiyo anyisi ni jibro wacho ni kaka gin mana kamano we gidhi mbele. Nikech komigi thuolo, maybe ginyalo tiyo maber. Kokel nying manyien, mapok nyo winji ko align koni kata koni. Dipo ka omiyo jo Kenya confidence, ni at least wayudo ng'ama pod tin motegno, manyien mapok wawinjo nyinge marache siasa, pok wawinjo nyinge marache corruption. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Irokamana nya Chris Owino. Kawadhi nyime ni Gavana ma Siaya James Orengo oyudore kama tek tok jotelo kwere mondo were gi weche mag siasa mathoth kendo ket maino mare kelo dongruok e kaunti no. Jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi ose Orengo kuom tayo kaunti ma Siaya e yo marach kowacho ni gik ma Orengo wacho osekelo wich kuot ne jo Siaya. Wandayi lieko ni dongruok e kaunti ma Siaya dok piny ni mar Orengo keto maino e nono gima sirikal mamalo timo to jwang'o tije matayo Siaya. Noloso e gweng' ma Upanda Sigomre e sub-county ma Ugunja ka weche go nosir kod Senator ma Siaya Laktar Oburu Oginga. As a cabinet secretary, I traveled to all these counties. But Siaya County is not only an embarrassment to us, but is indeed something extremely shameful. That Siaya County has become the laughingstock in the community of counties in this country. Adamurakua Governor Mamarwa. Please, Bwana Governor, focus on service delivery to the people of Siaya. It cannot be just the issue of jumping up and down every day, and yet service delivery in the county has collapsed completely. Because me teach ni manokoro mari. To teach no. We jok moko miluongo ni activists bedo teach mara activism. To into me teach mara executive ni governor morito Siaya mangima. In ye president matin mathurwa ka in ye president wa. Emomiyo kidhi maber to apaki. To kidhi marach to atiminadi. Wasiye. Ogae mar doho mapacho ka Martha Koome igeno ni biro sidho ayanga apisi mokariyo makedo gi ratich oganda e boma kedo ne ratich oganda e boma Kisumu e kor juma mabiro. Apis go oting'o doho manyien e boma matin ma Kombewa kod Center. Mana ka jafwambo mar Millicent Adhiambo lero okang' ma kamae en mar keto chenro mag doho machiegni kod jopiny. Chenro mag yudo ratiro e alwora ma Nyanza dhi go ndamo maduong' e kinde ma ogai mar doho ma pacho ka Martha Koome biro chopo e kaunti ma Kisumu kendo yawo bado moko ariyo e alwora no. Wuok tich tarik 12 bado mochung' ne kelo thek Tribunal Shared Services Center ibiro yawo
kiluwe gi doho ma Kombewa tarik 13. Kanoloso motelo ne biro mar Martha Koome, jalup jagoro mar doho ma pacho kae kaunti ma Kisumu, Grace Omodho wacho ni doho mar kelo kweno biro konyo e duoko chien buche ma nyaka sani oyaw 26. Jowa e region mar Nyanza gi Western region ringo mabor ahinya ka biro ka dwaro services wa. Koro ne waneno ni ber mondo wabe kelnwa doho machiegni. Wasechako choko tribunals, sani wasechoko 26. Ne waneno ni watigi a shared model where we have one registry to support all the tribunals. Bende nolero ni chenrono ni kod kar lony manyasani kata digital hub mabiro konyo e yalo buche e yor tudruok manyasani kaachiel gi chwalo buchego e yor mbui kaka yor bero chenro mag yudo ratiro. The shared registry nitiere gi digital hub ma inyalo biro gokinyi to inyisi ni case nitiere ng'ama nitiere on standby mabiro konyi. So by the time mitieko all under one roof you have accessed legal services mag judiciary duto. E doho ma Maseno, jang'ad buche maduong' e dohono, Melanie Ochieng, wacho ni yawo doho ma Kombewa biro konyo e tero chenro mag doho machiegni gi jopiny e sub-county ma Seme. Because of issues of distance and cost and convenience, it was thought that it would be best to have one of the sub-counties represented by a court. So Kombewa Law Courts has been set up to bring justice closer to the people and so that the people of Seme sub-county can have a court where they can take their issues. Melanie bende noyango ni maheo buche 500 moting'o mag mahundu, apeni mag mwandu, lowo kod mag rocho ratiro e kind mamoko koro ibiro yal e doho ma Kombewa mondo okonye tieko dhungruok mag buche e doho ma Maseno. So far we have identified about 500 cases from different categories that will eventually will be transferred to Kombewa Law Courts, which means anything that is handled in a normal court will be handled at Kombewa Law Courts. Jopiny koro ikwayo mondo bi oyuore chenro mag yawo apisego mondo giyud thuolo mar somo riekni e weche mag doho kendo kaka ginyalo yudo konyruok kotenore kod weche ratiro. The plans for the launch are at an advanced stage, and we welcome all of you to come to Kombewa Law Courts, which is next to Kombewa Sub-County Hospital. Warwako uduto ubi chieng'no e nyasi mondo uwinjwa une kaka wabro timo nikech wabe kaka wan jotich sirikal wagombo ni jowa be one ber kaka jomoko bende neno ber. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Report mar Millicent no bende matero wayo mokwongo chenro en mar ang'ich welo kik idhi mabor pod waduogi weche mathoth. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts.
Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition, nothing at the Supreme Court. Onliet Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak magoratil piny. One was a in opposition. One was in opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penje bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nus otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Ka ikelo ni kod George Bati. Kik bai. Oganda jo Kristo mag lejo. Gin kod wende mitero mos. Kendo donjo e chuny. E God Kalfari. Barasu monje lweny. Bang' wende giluorore mbui ka gilolo wende mag pak. Ramogi TV omenyo gima long'o. To marang'o gikoni wende gi oyiedhi. Wende ma Julejo Maria wero ok gin wende mag pinyni. Gin wende mane jopolo ema nobirogo. Mondo yud sigana ni, tudri kod Walter Nyambaga. Chieng' Jumapil, sachiel kod sadek mamidhiambo. Kik bai. Mama, hera en ang'o? Hera? Machiegni kendo ogai mar ODM Raila Odinga okone sirikal mondo mak joma ne oro jonek mane okawo ngima jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were ka okoni nek maketgi mane otimne jaod burano okonego dhi nyime piny Kenya. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, josiasa mabende ne oyuore nyasi mar ikono ne okwedo nek mar jaod burano ka gidwa ni maki joma ne oro jonek. E nyasi mar kowe kar ruodhe mogik e piny ka jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were mano obagi e skul primar ma Karabok, ogai mar ODM Raila Odinga ne okwedo malit mokalo kit nek manotim ne jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were. Raila wacho ni Were ne oseywak ni nitie joma dwa kawo ngimane oko ka okoni achije ma osemaki ok oromo kendo bila nyaka mak joma ne oro jonek mano okawo ngima jaod burano. These people have been trailing Ong'ondo for a long time, and there were people who are known. Ong'ondo knew them. And I hope that the investigation of the police is going to lead to these people so they can be apprehended. Yes, they've already arrested quite a number, but those are basically agents who have been hired. The authors of this crime must be brought to book. Odinga bende nodok ne Were anya to kalore kod weche mosebedo kaluorore yore mag mbui nyaka nenege ni ne onego ji e kinde mane ne telo kane okone dine jaod burano onego ji to bila de omake ma otere doho. But these people had been trailing him from the morning, even the day before they had been trailing him. And the people who are known, of course, they have been arrested. But those others, you'll have seen that Ong'ondo is killed, and the following day, the social media is full of stories of people who Ong'ondo was killed. People who was killed. This killer. If Ong'ondo had been killing people, why has he never been arrested and charged? Speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula gi gavana ma Homa Bay Gladys Wanga bende nokwedo kit nek manonego Were kane gijiwo obila mag okwach kich masane kodhi nyime kotimo nonro nek makochno mondo nene jogo manochano nek mar Were omaki mondo familia mar oyud ratiro margi. And encourage the law enforcement agencies, the office of the DCI, the DPP, and we in Parliament have also done our bit by helping to see the movements, the associations, and all issues around our MP on the fateful day. But we want to know the mastermind who called the shot
for the murder of our brother Sir Charles Ongondo Were. We want justice for this family. Ka familia mar jaod burano bende kwayo bad migawo mar obila masane kodhi nyime kotim nonro margi kaluwore gi nek makoch manotimne mondo rotim nonro margi manyalo miyo gi ratichgi nyaka ne kawo oko ngima jaod burano. Chenye naweza omba wale walifanya hicho kitendo, hatuta complain sana kwa Mungu, but tusaidieni tupate justice, na tukiipata we will be at peace even better. To kendo dogonu erokamano maduong' kuom biro yuago ogai ma milambo. Erokamano. First of all, as a family, we are not intimidated. We can't be intimidated. Mzee was a fearless person, and what I'm sure of, he never raised a coward. So for those who thought that by intimidating us, by eliminating that they will succeed, that won't happen. Bende jotelo kaachiel kod josiasa mopogore ma bende noyuoro e kinde nyasi mar ikono ne ok ni nek manotimne jaod bura ma Kasipulno onego bed mogik e pachoka ka gijiwo sirikal mondo otim nonro matut kaluwore kod nek mar jaod burano. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano nya Ali Abich. Wadhi nyime kama duond bura mar ODM okwani obi ochiwo tiko ne anyuola mar mosenindo jaod bura Charles Ongondo Were otiko mar kowo keyo mar mosenindo. Jotelogo kamoting'o jaod bura mar Lamu Mudhoni Marubu, jaod bura mar Suba North e kind mamoko ne olero ne anyuola no oromo kod kom mar Kasipul kendo nego sirgi lwedo e yiero madundo mabiro. Kwayo makama ne obiro e kinde ik mar migosi Ongondo Were e gweng' ma Kachien e kaunti ma Homa Bay. Mimi Were alikuwa amenionyesha baba ako na vijana wawili ambao ni karibu rika yangu. Baba, unaona mkono yangu sijaweka pete. Baba, ukituma kijana ya Were bunge, utume kijana ya Honorable Ongondo Were bunge, mimi mwenyewe Mudhoni nitaonyesha yeye. To baba nadwa kuai ni pindrani gik mowacho donje Bulls Eye. Taneno nyithinde ka, aneno jodala gi ka, an kaka pindra ng'e kuma pindrani tie pindrani kanyo. Koro baba, nikech ng'ani nomako ni keyo maber kendo keyo motegno. Baba, in bende ing'ama riek, ing'ama ogwedhi, ing'ama owir, ing'ama nyalo kweyo yamo ka yamo peke Kenya ka ng'i mana kanyo kamiwinjo ka jogi neno ni. Kopogore kod mago en tenriruok mar jopur niang' e kaunti ma Migori okwayo jopur mondo ter niang' ne kambi mar Sony tok kambino singo golo omenda maromo $25 mar chulo jopur e kinde jumani kod juma mabiro. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Juma ni kod ler. Juma achiel tok tenruok mar jopur niang' e kaunti ma Migori kono jopur mondo koro kik chiw niang' ni kambino mar Sony kalwe kod gope ma bende kambini koro pok ochulo. Ten jopur niang' bende koro ochako loko pachgi kendo kwa jopur mondo koro chiw niang' ne kambini mar Sony tok ten kambino mar Sony ne osingo ne gidhi golo omenda maromo $25 ma idhi tigi chulo jopur e kind jumani kod juma mabiro. Jago maruok no mar jopur niang' e kaunti ma Migori Arwin Sadongo wacho ni jumani ne gibedo piny kod ten kambino mar Sony kama ne giwinjo ne omenda maromo $25 koro idhi gol kod kambini mondo koro tigo e chulo gope. Nywa yalo maber. Adwa wacho ni jopur ni winjruok ma nywa timo nyoro en ni Sony dhi chako chulo jopur chakre tich abich ma en tarik 9. Kendo wan gadiera ni kaka nywa timo winjruok no e kako dhi bedo maonge lokruok moro amora. Wach mogruok ma jopur e kaunti ma Migori obide kinde no ma kambi mar Sony osbedo kod pek mayudo niang' tok jopur ng'anye chiwo niang'gi. Jako morok ma jopur niang' e kaunti ma Migori John Omolo Donde wacho ni gombo margi en mondo koro jopur koro dhi nyime kochiwo ne kambini mar Sony mondo kambini oyud omenda ma inyalo chulgo jopur. Kwau ni kuyie to chiwuru tiang' mondo wan wadhi nyime gi tijwa mondo kata weche ma president wacho ni bang' jumbe 2 kata 3 okelo lokruok no wan mano warwako nikech wagombo mani gima bere mondo bednwa ka okwaregi
to dhi bedo nwa marach nikech sano ng'ama biro kawe ka gima koro ok kony but pong' warego kendo wan gadier ni kwamiye niang' to tiyo. Jatatije mag kambini mar Sony Martin Duma wacho ni kind jumani kod juma biro gidhi golo omenda maromo milion 35 midhi tigo e chulo gope mag jopur. Dima ne okwa jopur mondo nyime kochiwo niang' ne kambini mar Sony. Komachielo jopurgo mag niang' e kaunti Migori bende kodwaro jotend siasa mane giyiero koro wuok oko kendo koro ng'i kaka chenro mar kambino mar Sony koro itimo. Leasing midhi timono wakwayo ni kaber to yawuotwa man e loch nanga ugoye mbaka kowuok maber sawa. Yawuoyi magomo nogo mbaka gin governor, gin MP, gin jakom ma Sony nikech magi nyithind ka. To nyithind ka gima koro chopo e lo to gin ema ging'eyo gima ber mabiro. Kik wadhi gimoro ma chieng' moro mi history ng'ado no marach ni waneno gini katimore to wan onge rieko mane wang'ado. George Juma, Ramogi TV, Migori. Doho mar JKIA koro chiwo chik madino ne Achich Philip Aroko kuom dala biro tesendo bila makileleshwa e kinde manonro mar nek jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were dhi nyime. Kaka jafwambo marwa Ifinya Kidilero, Aroko ne ok ochwal e nyim doho no nyoro kamoro achiel gi achije 5 mamoko. You are being set on a burden. You will never come out. Osebedo ndala riyo mar ywaruok makagi kacha e doho ma JKIA kendo koro gikone achije duto 10 manyaka sani itudo gi nek ma jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were osechwal e nyim doho. Philip Aroko, achich machielo mane ok ochwal e nyim doho nyoro, nochwal kawuono kendo nokwayo doho ni kaponono idinone otim mano kuom ndalo 5 ma kata obedo ni jamin wach nokwayo ndalo 30. Kaluwore ni Aroko nochopo e tesendo bila magigiri tok ote mar apisas mag okwach kich ni itude gi nek makamano, jang'ad bura Irene Gishobi e ng'eto mare ochiwo ndalo 7 madino ne tesendo bila makileleshwa. E wach ma jomin wach nopedhe nyim doho, gilero ni maling'ling margi tudo Aroko gi romo mosebedo katimore counties mag Homa Bay, Nakuru kod Nairobi, romo mawachore ni ne mag chano nek mar Ong'ondo. Has also indicated that the respondent has been connected to several meetings in Nairobi, Homa Bay, Nakuru, which illustrates an organized and deliberate attempt, which illustrate an organized preparation leading up to the death of the deceased. Nobody has come here and said that his life is at risk, that I need to be detained. I will avail myself any time of the day, Your Honor, any moment the DCI would want me. Kwa machielo, achija Rio, mano director ma Lake Basin Development Authority Ebelo Chieng, mong'ere kaka Dave Kalo, kachiel kod Edwin Oduor, noko yie gi ng'eto ma jang'ad bura Irene Gishobi ni doho ma JKIA ema biro winjo buchgi ma ofwenyo ni ibiro dinegi kuom ndalo maromo nade. Paro makamano kata kamano nopogore gi mar achije mamoko 3 manolero ni gin gi yie ni doho mar JKIA kod jang'ad bura Irene Gishobi nyalo yalo buchgi maonge nindo e nyabathe konchiel. Dennis Sawe Manyasi, Alan Ogola, kachiel kod Walter Wino ibiro dinegi e tesendo bila mag Pangani, Kiambu kod Embakasi kuom ndalo 20 machiwo thuolo ne apisas mag okwach kich kod jamin wach timo nonro. Kata obedo ni doho ochiwo ndalo 7 madino ne Achich Philip Aroko, achije mamoko 2 manokwayo mondo mi jang'ad bura Irene Gishobi ogolre e burano pod biro rito nyaka tarik 13 dweni mar winjo ng'eto e wi burano. Ifinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Rokamana nya Efi wadhi nyime kama jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen wacho ni nyaka to bedie neno moromo kowuok kuom okwach kich
kaachiel kod apisi mar ogai mar Jamin Buche ewi jolos sinema mane otang' gi od fwambo mar BBC ewi ng'anyo mane rawere obago e alwora mar od bura ma pacho ka higa mokalo. Murkomen olieko ni jogo mane odonjo e od bura mamalo e kinde ng'anyo mar Gen Z gin ji mane or gi jodito moro kata jadito moro machon e sirikal mondo mine gimonj od bura. Cynthia Onyango ni kod ler. Kendo bila mago kwach kich dwaro ni jolos sinema Christopher Wambugu, Mark Denver Mushira, Brian Adagala kaachiel kod Nicholas Ombugu twe jela kuom higni 25 ewi ketho mar tiyo marach kod masinde mag kompyuta ewi keto sinema ma otisi ni Blood Parliament e wang' jowi mar BBC. Kata kamano, ketho ma odonjnego achije 4 imedo kwedi kod okinde magi ka jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen to singo ni jotim nonro igeno ni dhi timo tich maler maonge kod mibadhi. I believe that the DCI will do the right thing, and I believe also the courts will do the right thing, the DPP will do the right thing. There are many structures of checks and balance. Somebody is not just going to be charged because the investigations are also reviewed by the DPP, and then the courts will find out whether there was an offense committed or not. Sinema no mar Blood Parliament ne omenyo lipot mar kaka pisas Margarita ne otudore kod nek mar rowere mane ng'anyo ka gikwedo paro mar chik mar omenda. That is a protected area. So by the time you are stepping inside that parliament, you are already breaking the law. Now you're looking for MPs to hurt and all those kind of things. I want us to first agree that the people who invaded parliament were not peaceful protesters. If we don't agree like that in Kenya, then we have a problem. Murkomen oyango wechego e kinde limbe mar jiwo twak ewi arita kwe e kaunti ma Tharaka Nithi. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Od thieth mar rufaa mar mbalariany ma Kenyatta University Teaching, Referral and Research Hospital otimo bero mare mokwongo mar nyarogno. Gima nyiso okang' makoro ute thieth ma pacho ka osegoyo. Bero makamano notim ne jotuo 4 kama oting'o jotuo nyarogno 2 kod joma nochiwo negi nyarogno bende 2 manotimre tarik 7 kod 8. Ji 4 go sani pod nitiere od thiethno ka irango chal mar ngimagi tok bero. Od thiethno bende koro bedo od thieth mar 3 mar piny owacho e timo bero makamano tok od thieth ma Kenyatta National Hospital kaachiel kod mano mar Moi Teaching and Referral Hospital. Jatatiche od thieth ma Kenyatta Dr. Zainab Gura olero ni tok bero makamano jatuo mar 3 kod jachiwne nyarogno oseiki ni bero makamano ka jomoko 4 bende rito thieth. Who was able to receive a kidney from a 47-year-old lady. The transplant that was done yesterday was a 47-year-old lady who was able to receive a kidney from a 50-year-old man. These people, these pairs are related and they are doing well. It is an indication of service provision, progression of service provision, quality of service, and being able to now transition that patient from dialysis to receiving a kidney and doing well since the surgery was done on 7th is clearly a mark of quality services provided in this facility. We discussed with the CEOs of all the referral hospitals. We are targeting that within 1 year we could do up to 200 transplants and then look at how to scale that up to other hospitals as we make sure that our systems are okay, the donor management issues, the recipient management issues, the hospital systems in terms of the theater conditions, the availability of medication for post-transplant, and we are very keen to make sure that we are moving progressively. Sirikal mapacho ka dhi duoko piny nengo mar thiedho tuo sukari kod atamalo 50 kaka achiel kuom yore mag kedo gi medruok e kwan jogo manigi tuono e pacho ka. Kalure kod jagoro mogirore migawo mar thieth Laktar Ouma Ologa, nengo mamalo mar thiedho tuo sukari en achiedh nade maduong' ma jotuogo yudo. Owacho ni migawo mar thieth tudore kod kembe maloso gige thiethgo tuo sukari kod yedhe mondo oduok piny nengo mar thieth. Oluga bende mano ni piny Kenya nigi jotuo sukari 800 ka jotuo atamalo 54 pok opim. Gino mano miyo idwa duok piny nengo thieth ni mar onyalo konyo e ting'o malo kwan jogo mipimo ne tuono. We have the NCD strategic plan
for the Ministry of Health, under which diabetes comes. And we are very keen to work on what we call access programs. And we are working on access programs across the board, but 4 things that are important for us. One is among the non-communicable diseases, diabetes is key because of the cost of the medications. We want to reduce the cost of medications by around 50%, and we are working on an access program where the Ministry of Health will take lead in engaging with manufacturers of diabetic products and diabetic medicines, so that then we can make this across the private and the public sector a reduction in the cost. We have community health promoters, and we are training them in terms of educating them with regards to non-communicable diseases. So they go out of their way to screen and then appropriately refer to the health facilities. Our mandate at Kenya Diabetes Study Group is to train these healthcare practitioners. Now, if we can be able to ensure the Kenyan is actually screened and diagnosed at the right time and then referred timely, we can reduce this economic burden. Joloko anda geche mantiere Mombasa koro ywak ne piny owacho kuom rem golo omenda mag loso number plates kod logbooks gino magikone omiyo gache moyo gana 7 kwamo kapok okawgi giwegi. Kane oloso giramo gi TV, Peter Otieno ma en jakom mar jogo mawaro geche pinye maoko ka kelo pacho ka koni makoro en dwe mar 3 kapok giyudo nemni mag geche manyien. En gino moko ni sani kelo ne gilal mapek ni mar weg kuonde ma okanie gechego bende koro bandhogi kako machielo to ginyal chiwo gechego ne weggi maonge number plates kod logbooks. Sirikal pok ochulo jogo maloso number plate kowuok Ruaraka. To jogo machiwo otese mindike logbook mag logbook onge pok ochiwo nikech pesa pok ochul. Jo customer gi gipenjo wach ma number plate, to number plate ni kanye? Tiwacho ni number plate pod ok owuok Ruaraka. NTSA pok okelo logbook. Koro giwacho ni kara uso nwa gache machamade. Ose ulagaiwa. Nikech ka en gari mochulo osuru makare, to bedo registered yo makare. Number plate ni kanye, logbook ni kanye. Koro tamo mawang'wan to watimo nang'o. Nikech anawona setemo matek numondo warom kata kod jogo jo NTSA man machiegni ka. To ka wacho ni warom, taneno ka gihepa. Governors omedo kaso lweny margi kod sirikal mamalo ewi chenro mag counties ma sirikal mamalo pod tayo. Tinende ni gidwaro mondo od bura mar Senate olok chik kendo miyo counties teko matayo chenro mar keyo teko stima e pacho ka. Chenro mar keyo teko stima e gwenge ma pacho ka osebedo ka itayo kod migawo mar teko kokalo e bad migawo mar REREC, gino ma governors odhi ataro mar chik. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino ni kod mathoth. Sirikal mag counties otero lweny machielo e dhod sirikal mamalo bang' seyo sirikal kuom ng'wano omenda duto mar tayo chenro mar keyo teko stima e pacho kae kendo weyo counties ka gwonyore gi pado. Governors lero ni chik matayo chenro mar keyo teko stima e pacho kae yango ni sirikal mamalo kod sirikal mag counties onego pogre pesa mar tayo chenro no, omenda ma sirikal mamalo osebedo ka omuke. Despite the Constitution and the Energy Act 2019 assigning county governments the function of electricity regulation, that is planning and development, even in commercially available areas, county governments do not have direct access to the rural electrification program fund. Riwruok mar Governor COG kwayo senators mondo tim lokruok ne pen chik matayo chenro makamano kendo keto chenro mar keyo teko stima e bwo counties kwayo ma senators orwako. The COG urges Senate to consider amending the Energy Act of 2019 to expressly provide allocation of REP levy to the county governments. We want to inform you that this
has already been done. Our clerks have already gone ahead. They have already made a draft for amendment to that Energy Act, and we are going to be considering it next week. Counties bende seyo sirikal mamalo kuom weyonegi ting' mar chulo gope mag teche mag wang' apeyni e bombe madongo ma pacho kae, wach ma giwacho ni onego ting' kod sirikal mamalo kod sirikal mag counties. Lighting is conceptualized and implemented at national level, and then the electricity bills are passed on to the counties. Recommendation by the council is that intergovernmental agreements between national government and county governments should precede any street lighting projects. Dwaro makamae biro e kinde ma governors osetero jood bura e doho e wi omenda mar kongo apeyni mong'ere ka RMLF. Dwaro makamae bende biro e kinde ma ogai mar ODM Raila Odinga dhi nyime kod goyo debe ni chenro mar miyo governors omenda mar NGCDF kowuok e lwet jood bura. Mana kaka muma yango ni gimoro ka gimoro ni kod kinde mare, riwruok mar governors COG neno ma e kinde maber mar mako sirikal mafuanda kendo pong'o odher mag counties. Mabiro bang' COG nyiso od bura mar Senate ni gidwaro mondo omigi teko mar keyo teko stima e pacho kae, tich ma osebedo ka itayo kod migawo mar teko e sirikal mamalo. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Mama chailuongo nang'o wacha? An? Yes! Maluongo jakocheni sweetheart. Toka inje! Basta! But anyway, dong in ga sweetheart na. Koso kin sweetheart. I can stoop that low. Iwinjo, wate waonge pesa kamano kaka nochakore. Ang'o midwaro kuom adier? Iwinjo, ok adwa giri kata chiel. Linda shoulder to lean on. Shoulder to lean on the man jo mijengo wete u. Mato akanyi leo chunya, nonyuoli kure. Sani ok wiyo dik. Wich kopong, to iweyo wiyi ot. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Machiegni paw tuke tugo mar adhula lig maduong' e pacho kae kind klab mar Gor Mahia gi FC Leopards motisi ni mashemeji dabi nenore ka gima ok nyal tugi chieng' Jumapil kaka nochan. Riwruok matayo tuke adhula e pacho ka wacho ni riwruok mar CAF matayo tuke adhula pinje mag Afrika nogolo paro ni alap ma Kasarani mane onego bed ni bage tugono kik ti godo gi sani. Kata kamano Gor Mahia ma gin jobag tugoni lero ni gionge alap manyalo bago tugo mar mashemeji dabi kopogore gi Nyayo gi Kasarani. Nyaka sani onge lendo mosegol maratiro kako galo chung ni tugono biro dhi nyime kaka ne ochan. Club mar Police FC dhi nyime gi mako motegno thuolo mokwongo e chung mar lig maduong' e pacho ka ogoje ka bang' loyo club mar Bandari gol 1-0 e alap ma Mbaraki County ma Mombasa. E alap ma Machakos Stadium, club mar Shabana noloyo club mar KCB FC gol 1-0. Gol no makende ne oloye dakika mar 78 gi jatugo Keith Imbali. E tugo machielo mane obagi kawuono, club mar Nairobi City Stars noloyo club mar Mara Sugar gonde 3-2. Simefika. Anaicheza! Keith Imbali the magician! Keith Imbali the magician! Tela number 23! Anaingia ndani ya tawi la KCB Machakos, anachukua mkopo, anasema collateral ni wana benki.
Anasema collateral ni Shabana. Anawafuta machozi wana Shabana. Baada ya kuipoteza Nyanza Derby, ameenjoy William Uluya Khan. Nyakoromogi mane thuolo mane wan godo mar weche manyien mag ang'ichwelo director mar Alinzi nyisa ni onge kata mana nyiriri achiel omiyo jomoro ote wabiro somo kanye weche manyien mag oimore erokamano kuom bedo kodwa. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Wilson Ochuka.